Kawadhi mbele weche mapodo tudore kod midhiero mara Pio Ula eni ji ariyo wachore ni owito ngimagi e kar dak ma Mukuru kwa Ruben e kinde chenro mar muko ute jopiny modak machiegni kod Aoche e buore Nairobi ma onyono odiechienge mar ariyo. Ji ariyogo oting'o nyathi ma jahigni 10 kod rawera ma jahigni 24. Kata kamano, jalup jachiw wach e lo sirikal Mwanaisha Chizuda to kwedo wach makamano ka olero ni ji ariyogo ne otho e kinde mane jopiny ema ne muko utegi giwegi. Chris Owino nigi ler. Ji ariyo wachore ne owito ngimagi e kar dak ma Mukuru kwa Ruben e kinde chenro mar muko ute ji modak machiegni kod Aoche e buore Nairobi. Tumepata shida kubwa, tumerara nje tukiakisha moto mpaka saa hii hata hatujakura. Kufika saa 7 tujitayarishe kupika. Nimetoroka na sufuria na githeri nimeweka chini, nilikuwa napika nje. Nimekibia. Hata saa hii tuko na njaa, tuko na baridi kila pahali, hata watoto, blanketi ni maji, mattress ni maji, nyumba yote ni maji. Tuko na shida, serikali tunaomba utusaidie, tuko na shida kubwa sana. Wachore ni e kinde chenro mar muko udi makamago, nyathi achiel ma jahigni 10 ne owito ngimane e kinde ma ji ariyo mamoko to dhi nyime kod yudo thieth. E masira machielo, rawera moro ma jahigni 24 ne ngimane ong'adore machuok e kinde mane odhi reso mwandu mag nera mare e kinde chenro mar muko udi makamago. Mimi naraumu serikali juu wakianza kupomoa manyumba lazima watupe notice. Ndio watu tujipange, hata ile vitu yenye umenunua atilisi uokoe, kwa sababu huwezi toroka uache hiyo vitu kama huyu kijana amekufa juu ya kuokoa hiyo vitu. Kwa hivyo ni huzuni kupoteza mdogo wa miaka 24 juu ya kuokoa mali yake yenye ametafuta. Sasa kwa hivyo serikali inafaa ikompensate hiyo kijana, at least sisi familia hatuna uwezo. Ile riziki alikuwa anapata kidogo, sasa zingine anasaidia hata familia, sasa hatuna uwezo. Kata kamano, serikal kokalo kuom jalup jaloso e lo sirikal Mwanaisha Chizuga okwedo wach makamano ka olero ni ji ariyogo ne owito ngimagi e kinde mane gimuko utegi gin giwegi. Ukweli ni kwamba wananchi wenyewe walikuwa wanabomoa makao yao kutokana na hatua ambayo serikali imesema waweze kuhama. Na katika harakati za kuvunja nyumba zao wenyewe kuokoa mali zao ndio ajali ikatokea. Sio ati ilikuwa ni tractor ya serikali inavunja nyumba. Ni ajali imetokea, mama akihamisha vitu vyake, chombo ikamwangukia nani? Mtoto. Mwingine alikuwa anavunja nyumba ikafanya nini? Ikamwangukia. Lakini tuweni waangalifu and also urge the leadership area tuendelee kusensitize Kenyans. Chizuga oji wa jopiny modak machiegni kod Aoche mondo kik ket ngimagi kama ng'aw kuom tamore wuok e kuonde makamago. Kwa hivyo sisi kama serikali tunatoa wito tu kwa wenyeji wa Kenya kwa jumla popote walipo ambao wapo katika maeneo ambayo yanaathiriwa na mafuriko, hasa wakati huu baada ya alert tofauti kutolewa, kwamba licha ya kwamba wako mstari wa mbele na tunawashukuru kwa kuchukua hatua kwamba wameanza kubomoa nyumba zao wao wenyewe na kuhama polepole, tunawasihi wawe waangalifu zaidi. Tahadhari kabla ya hatari. Hata kama ni kuvunja nyumba, kuna mpangilio fulani lazima tufuate. Mabiro bang' jatend piny William Ruto golo chik ne migawo mar arita mondo odar ji duto modak machiegni kod Aoche e buore Nairobi. Magi timore kinde ma migawo mar arita kokalo e ote mane ochwalne ute fwambo yango ni piny owacho osegero kuonde dak ma kojolo 138 ne joma pi odaro e kuonde dak margi e counties 18 ma pacho kae. Kaluwore gi migawo mar arita, kuonde dak makamago dhi bedo mieche ji 62,000 ma pi osedaro e kuonde dak maggi. Chris Owino, Ramogi TV.